Dwe ndalo 25 dwe mar abiriyo gana ariyo gi 22 nyaka Ramogi odhiambo machielo mar chieng' wuok tich. Arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE magin weche ma waikoni nyaka Ramogi kendo ageno ni biro bedo koda chakruok nyaka giko mondo wami mago mosetimore pacho ka odiochieng' ma kawuono mangima kaachiel koda mago mabende ichano mar timo kata mano odiochieng' ma kiny. An gimoro maduong' ahinya ka iyiero Ramogi TV e kind TV mamoko odhiambo ni. Mokwongo wayud weche ma wamiyo pek. Ji ma osewito ngimagi bang' bas nyolwar e aora Nithi ochopo 34 ka duol mar NTSA bende koro sani okumo kambi mar bas mar Modern Coast. Banka se shoot once. Ng'ato bocha ko shoot makoro waringo modhi ka police. Koro nyiso ni gimbe yudhe ko kata gin nyogen ke bundni. Jaod bura machon manyateki Omondi Anyanga omabunde ka itude gi ketho mar kielo rawera moro gi risasi. Najua shida na ile changamoto ambayo mko nayo kama bodaboda, najua pale tutataka kwenda. Eneo baki ni sasa vitendo. Jalar Compton Kenya Raila Odinga oromo gi bodaboda kod mine ma Jo-Islam e kisera marombulu ka William Ruto ochopo hoho marokak. Arwakni machiegni nyaka Ramogi mar yudo weche manyien mag OIMORE adimba kokalo e Ramogi TV. Jaloko marwa e thuolo ni duto iluongo ni Winnie Adoyo. Par ni nyalo tudri kodwa e nambari 3600 kaachiel koda Facebook gi YouTube bende mag Ramogi TV mondo mi yud weche manyien. Inyalo ndiko na kigolo pachi kotende gi weche manyien ma wakelo ni. Nyinga en George Bati. Maoktin ji 34 nyaka sani oseyangi no wito ngimagi masira marapaya manyotimore olalo Manithi e gwenge ma Meru kocha. Maen bang' bas mar kambi mar Modern Coast nyobayo kowuok e wi olalo kendo ng'ielore nyaka e aora. Kaluwore kod masira no telo ma ochung' ne rito ngima oganda ya piny ma pacho ka NTSA okumo nyamburko mag kambi no mar Modern Coast mar tiyo ga piny mathurka kanonro dhi nyime. Pod en kuyo ne anyuola manyowito jogi masira marapaya manyotimore olalo Manithi ma osekelo masiche mathoth mag apaya. Na hii gari ilianguka kitu saa 12 nikiwa tu naiangalia hivyo, lakini shida ya hapa ni daraja tutengenezewe vizuri, kwa sababu hata wale viongozi tunaochagua wanatuambia wanatengeneza lakini hawatengenezi. Watu walisema hiyo gari ilishuka hapa kwa kasi kidogo, na wenye walikuwa karibu kule walisema hiyo gari ilikuja ikakosa kudhibiti mwendo ndio ipige. Unaona daraja yetu iko karibu na kona hapa. Moko kum familia mag jowuoth manyowito ngimagi masira no manyong'ado machuok ngima jowuoth ma ok tin ne 34 onyiso kuyo kaluwore kod lal ma masira no okelo negi. Tuna huzuni kubwa ya kifamilia kwa sababu we have lost my aunt Jane Kalambu Mwidhimbo. Tulikuwa tumekuja kwa sababu ya matanga ya my uncle Friday. So kutoka hapo Sunday na ndio hiyo news. My aunt alikuwa anarudi Mombasa. Unfortunately alikuwa kwa hiyo gari. So tukapata habari jioni ya kwamba tulipata kwanza kwa news. So kwanza mimi singefikiria kama alikuwa ameenda na hiyo gari. But unfortunately alikuwa kwa hiyo gari. So unluckily we have lost her. Masira no koro medo kwan mag masiche ma osebedo katimore a piny mathurka kod kwan mag jogo mawito ngimagi kaachiel kod mayudo hinyruok e masiche mag apaya. Koyango okenge moseketi, komishona mar arita e gwenge mag Ugwe Evans Achoki okoni nyamburko no nyoting'o jowuoth 45 e kinde masira no ka nyaka sani jowuoth maromo 5 pok oyang kama nitie kendo gidhi nyime tiyo kod jolweny mag KDF mar ywayo oko nyamburko no kendo yango ka diponi nitie jok manyo moko e bwo nyamburko no. What we are doing now is to recover the wreckage of the bus from the river. We have a contractor who will assist us to cut the guardrails so that we can lift the wreckage of the bus. Looking at the manifest, the bus had 45 passengers and we have been able to account for 40 passengers, and therefore what we are doing this morning is to continue search and rescue the 5 that we still believe could be trapped below the bus. Mondo geng' masiche mamoko, Achoki ojiwo joriembo mondo luwre gi andika mag apeyni machiko joriembo e apayano kod apeyni mamoko
kolero ni sani gitimo twak kaka inyalo lok olalo no manithi ma osekelo masiche mathoth mag apaya. I want to urge all drivers, all motorists using this road to exercise caution as they approach the Nithi Bridge, because this is a black spot and we have warning signs to show the motorists that this is a black spot. We need to rethink of redesigning this road. Magi timore kinde ma familia mar dereba manyo riembo nyamburko no oseyo kambi mar Modern Coast kuom rem loso nyamburko no kata bang'uon pargi ma en dereba siko ka ywak ni brege mag nyamburko no ne rach. Bwanangu amelalamika sana na hiyo gari, hata nikafika mahali nikamwambia apate kuacha hiyo kazi arudi kwa nyumba. Sababu kazi ni gani? Anafanya kazi na alipi mshahara. Gari imeharibika, haitengenezwi, analia breki wiki mbili, hawatengenezi gari mpaka sasa ikamumaliza siku ya jana. Ningetaka NTSA wapate kufuatilizia hii kampuni, sababu ikiwa ni wiki mbili na mtu analia breki ndio gari. Sasa ningeomba tu wafuatilizia, sababu itaua watu wengi sana. Kaka okang' mar chopo ikuku mag gima nyalo kelo masira no kendo timo nonro ne kambi mar nyamburko mar Modern Coast. Telo mochung' ne rito ngima oganda peini mathur ka NTSA kokale oboke margi koro kumo nyamburko duto 31 mag Modern Coast ringo ya peini mathur ka. E kinde ni manonro dhi nyime wi masira no, NTSA okoni nyamburko mag Modern Coast okum tiyo ga apaya ma Nairobi nyaka Mombasa, apaya ma Mombasa, Kilifi, Malindi, Witu, Mpeketoni nyaka Lamu, apaya ma Nairobi, Nakuru, Kisumu, Kakamega nyaka Busia, kod apaya ma Nairobi, Nakuru, Eldoret nyaka Malaba. Nyamburko go bende okum tiyo ga apaya ma Nairobi, Narok, Kisii, Homa Bay, Migori nyaka Hispania, apaya ma Mombasa, Makindu, Wote, Kitui nyaka Machakos, kod apaya ma Nairobi, Thika, Embu, Meru nyaka Maua. Nyaka gie sani maromo ji 2,696 osewito ngimagi e masiche mag apaya, kopogore gi 2,490 manowito ngimagi e higa mar 2021, ma nyiso 8% mag kwan jok mosewito ngimagi magi oting'o jowuoth tielo 957, derepe 247, jowuoth moting'o nyamburko 471, joma oting'o apiko 245, joriemb ndiga kaachiel kod joriemb apiko 741. Puro amedo timo mos nyako Ramogi ne anyuola ma owito jogi e masira no kaachiel kod kwayo chang mapiyo ne jok ma bende yudo thieth kaluwore kod masira no. Wamedo dhi nyime, kambi machiwo kumba mar nyamburko miluongo ni Direct Line Assurance oro ote mar kuyo kod lit ne anyuola mag jok manyo lalo ngimagi e olalo manithi. Jatatije mar kambi no Evans Nyaga owacho ni kaka kambi machiwo kumba ne moingo 70% mag nyamburko mathura mating'o jowuoth, Direct Line diher mar kwayo jogo matiyo kod apaya mapachoka mondo mi obed motang' kama koro masiche mag apaya medore. Nyaga wacho ni jopiny nyaka ne ni mitokni magidho ni kod okumba makare, kendo kaka mitoknigo omi okumba kod kopo ni mitoknigo omi okumba kod Direct Line inyalo meny gi kokale ote machuok ma en namba 234554 mondo ming'e yangruok mar okumba momigi. Jalar Compton piny Kenya kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne oromo kod riwruoge mag jobodaboda kod mine ma jodin Islam kama giyiere ni gibiro sire lwedo ka en bende osingo bedo kendo neno ni okedo ne bero ngimagi koyudo thuolo mar telo. Walter Nyambaga ne oluwo Raila Odinga e romogo duto manobagi alap manyayo kaachiel kod machielo ma bende nobagi ka romo mar KICC. E romo mare mokwongo, Raila Odinga ne oromo kod riwruoge mag jobodaboda alap mar tuke manyayo. Bodaboda we! Odinga ne yudo thuolo mar winjo midhiero ma jobodaboda kalo e kinde mag menyo marge. Na the reason tunakuwa nyuma yako ni moja tu baba. Tulipokaa na wewe ulisema unatuwekea pesa ya watu wa bodaboda kwa manifesto. Si namna hiyo? Si loni inawasumbua? Loni inawanyanyasa? Watu wa loni wanawanyang'anya mapikipiki, wanalipisha mara 3 bei ya pikipiki. Katika nominations
utupatie at least watu watatu watuwakilishe pale City Hall. Na kiongozi wenu hapa na viongozi wenu wengine, tunajua pale tuko, najua shida na ile changamoto ambayo mko nayo kama bodaboda, najua pale tutataka kwenda. Yani ubaki ni sasa vitendo, kutenda. Neutene kod jatelo mar Nairobi NMS Jamadar Mohamed Badi kod jodito mamoko mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance singo margi ne en mar neno ni winjruok obedo makare e kind obila kod jobodaboda. Na mambo ya zile bodaboda ambao zimeshikwa, tutawasiliana na Junet tuone IG of police kama zinaweza atiliwa before election. Sasa lakini sasa tuko huru, wangefanya reform kama vile wamefanya reform kule Tanzania, ili askari awe sio police force but it's a police service. There's a difference between a force and a service. Hatutaki wale kanjo wa kupiga watu, kurusha miti ndani ya pikipiki zinaharibika. Hiyo mambo tunasema ikamilike, si ndio? Bang'e Raila Odinga ne omako wuoth kachiel nyaka kar romo mar KICC kama ne orome kod mine mag jodin Islam. Sio tu kina mama wanapigania, wale wote wanaume ambao wanaelewa vizuri mpaka waungane na kina mama kupigania haki ya kina mama. Mimi nafurahi sana kuona kama mama Waislamu wamejiunga pamoja na wanasema sasa wao wanataka watambuliwe kama binadamu wengine. Tumekata shauri kwa kauli mbiu aliyejali kina mama na kutupa hadhi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila wacho ni katiba mapachoka ibiro ketie tim mar chwalo thuolo ne ute mag lamo mago mag jokristo kod oganda jo-Islam kanyakla kod jo-Hindu. Our constitution was actually based on Christian law. So you don't necessarily have to come up with a Christian code. We say that our Muslims have a right to have the Qadis code, and that's why it is in the current constitution today. Ni mtu ambaye namuona ni nyota ambaye anasimamia haki zangu mimi kama Muislamu na Wakenya wengine. Hotio kod thuolo ni mar uso mise mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mamulo sekta mar somo kod ngima oganda. Kupande ya ujinga, tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote ya Wakenya kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary, university, hakuna kulipa karo tena. We are asking for at least 10% of Muslim women inclusion in forming your next government, yes? Gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga osingo bero lwasi mag ute mag lamo pachoka. Ka sechego Odinga osingo chiwo ola ne sekta mar bodaboda mar juolo menyo marge. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Kopurwane weche mag siasa ni kweth mar jodongo mag Mau olando ni gisero lwedo Raila Odinga kod Martha Karua lek margi mar kao tend piny Kenya. Jodongo kotel kod Mukami Kimathi ma en min od mosenindo Dedan Kimathi ojiwo Karua mondo mi omede jiwore ne ikruok ne telo. Karua ne ochako kampen mage gwenge mag Bisil, Kajiado, Isinya kod Kitengela kendo medo chwalo kampen mar Raila Odinga. Rugendo rwito rurari rwega tugethie na pengine kama nchi hatuja washerehekea vilivyo, tukikumbuka ni nyinyi mlitukomboa, lakini twajivunia kuwa nchi huru, na ile kazi mlianza haijafanyika yote. Bado umaskini uko, bado uongozi ambayo sio bora uko. Ndio tumesonga mbele, lakini sio mambo yote imetimika. Iko nyingi, iko malengo mengi yetu haijatimika. Kama Mama Mukami Kimathi alisema wakati alinena, hatujaweza kumpatia mkombozi na mtetezi wetu Dedan Kimathi kumlaza vyema, ndivyo tujue kama Wakenya tushampatia heshima zake za mwisho.
angali kule korokoroni, alifungwa na akafia, na hiyo ni deni hatujalipa. Mulisema ahadi ya Ruringo, ya Kenyatta na Ruringo, mambo mawili: elimu ya watoto wa Maumau na mambo ya matibabu. Jalarkom ten piny Kenya gotiko mar UDA manitire buo Kenya Kwanza William Ruto okwayo oganda e kaunti ma Nandi Elgeyo Marakwet kod Uasin Gishu mondo go ombulu ne kweth mar Kenya Kwanza kochopo tarik 9 mar dwe mar aboro. Ruto bende okwayo oganda makono mondo miyo obi owuog oko mar goyo ombulu ne jochung' mag UDA kende. Weche manenore ka gima ne geto jaod bura ma Nandi Hills Alfred Keter ma osebedo ka opogore paro gi William Ruto. Jotelo manoteno Ruto e kampen mare oseyo jatend obila mag okwach kich George Kinoti magikoni itiyo godo marach e rocho chenro mag yiero. Ruto bende notimo kampen e kuonde chung' od bura mag Keses kod Moi Ben ma jood bura magi masani siro lwedo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Jalup jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime kod sero ombulu e ng'wech mar laro tend piny Kenya motelo ne yiero maduong' mar dwe mar aboro. Ka wach maduong' ne jodak ma Nandi, Uasin Gishu kod Elgeyo Marakwet kuma ne otimie limbe mar jiwo mbii mare en ni jopiny owuog kar rombgi kendo gone ombulu gi atamalo maduong'. Mimi nauliza nyinyi, mwaka huu oyeleye, mwaka huu tunataka kura 100%, hapana 99. Na sisi tutakuunga mkono kwa sababu hapa Rift Valley kuanzia MCA mpaka president ni UDA. E karod bura ma Nandi Hills, Keses kod Moi Ben kuma jood bura manie kom oloko duond buche gi mag siasa. Ruto kod jokanyo mag Kenya Kwanza ne ojiwo mar dwaro ni Ruto obed kod jood bura mathoth koyie kaka jatend piny Kenya. Tunataka akifika Nairobi kama rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya akuwe na wajumbe wa kutosha wale ambao watamsaidia kuendesha shughuli ya serikali hii ya Kenya. Hapa nyumbani hata sio 99%, hapa ni 100%. Lakini vile nimeamuka hapa nimeona kama niko Murang'a. Kwa sababu hata Murang'a huyo William Ruto ni mmoja wetu. Na Mount Kenya yote tumeamua ya kwamba rais wa 5 wa Kenya ni William Samoei Ruto. Ruto kwa jatend Azimio la Umoja Raila Odinga mondo chopie twak mar jolar tend piny Kenya ma ochan chieng' tich ariyo. Tafadhali wewe kuja kwa debate, mimi nakungojea kwa debate. Bende negijiwo kwe e kindeni mayiero kayo. Judith Omondi, Ramogi TV. Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto e piem mar Rarokom jatend Kenya ne ochwalo kampen mage gwenge manyeri. Rigathi otiyo gi kampeno mar dok ni duol mar IBC ka odwaro ni duol no mi thuolo mar tayo chenro mage ma ok odonjruok kode. Gisiemo bad migawo mar okwach kich kuom donjore gi duol no e wi ikruok mare ne yiero. Ya polisi mambo ya uchaguzi hajui na hawezi elewa. Amekuwa mtu ya drama, anaandika vitu kwa magazeti, hakuna kesi hata moja amepeleka kotini imefaulu. Kama ameshindwa kudili na wakora, ni mambo ya uchaguzi atawezana naye? Ni mambo ya uchaguzi atawezana naye? Hii uchaguzi hapana IBC inachaguana, ni wananchi. Kazi ya IBC ni kuhesabu kura peke yake. Na ndio tunasema tafadhalini, if you have issues, if you have serious issues, take them before the EACC. Kama kuna jambo lolote ambalo Chapkati amefanya, wacha hii maneno ya kujaribu kupaka matope, ati mkitafuta njia vile atajiuzuru. Nakora mogiwinjo ka jo siasa luongore twak. En twak ma ochan mar dayo dho jolarkom tend piny Kenya biro dhi nyime kaka ne ochan ma bang' jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod mano mar Roots Party buogo ni ok gibi yuore twagno. Aput matayo twak makamano oyango ni ikruok oseketi moromo ne twakno kendo onge lokruok ne odiechieng' kata mana tarik ma owinjore obage. Oteno apudno bende oyango ni gisetimo lalruok gi kweth mag josiasa ma jochung' mag owinjore obedie twak makamano kendo chike osepedhi ne ng'ato ka ng'ato. Dwaro mar apudno en neno ni jochung' ochopo duto e twagno kendo chiwo ajenda magi ne jopiny. Twagno opogi e kidienje ariyo ka kidieny mokwongo ma
chakore sa 11 mar odhiambo. En kind George Wajakoya mar Roots Party kod David Mwaure mar Agano Party. Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya owinjore orakre gi William Ruto mar UDA e twak mar ariyo machakore sa 2 mar otieno. Alap moyiedhi mar Uhuru Gardens ibiro yaw ayanga dwe mar 8 higani kendo chiwo ne jopiny thuolo mar chako timo limbe e alabno. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta notimo limbe kar pauno kendo yango ni oikore mar mondo mi jo Kenya obi ochak chopo kanyo. Jatelono koni jolony, jopuonjre, ji mane kod ng'ol kod kweth mamoko ibiro mi thuolo mar lime kapok oyawe ayanga. Pap ma Uhuru Gardens ni kod historia makende ahinya ewi lwenj kedo ne Kenya e lwet jowagunda kendo piny owacho oseketo maino e keto pauno obedo makare. I do believe that once this place is fully operational, it will host many thousands of visitors. It will help us identify our Kenyanness. It will help us identify our diversity because we are diverse. But that's a beautiful thing also. It will help us be able to celebrate each other's cultures. It will help us be able to understand our different cultures a little bit more and hopefully understand that it is a mix of all of these things that makes us Kenyan. That's what makes us Kenyan. And it is then from there that you get pride in being who you are. A place where we shall celebrate the good. We shall see the bad as it was. It's part of our history. We can't run away from it. And remember our ugly so that we hopefully shall never repeat our ugly again. So it will be the face of who we are, what we've been, what we've gone through. Ramogi wakawo yweyo marwa mokwongo mag weche manyien mag OIMORE otieno ma kawuono ni kata kamano amor nikech ikete Ramogi TV kendo bende iorona ote mari kotenre gi weche manyien ma wakelo ni odhiambo ma kawuono. Kang'iyo ka neno ka Jacob Zumo tiende mar Ojola Kisumu West Sub County wachine ni makare George Bati akwayo derepe mondo mi obeda kicha ya paya kigiket gari free wheeling okber mano paro mar janeno marwa miluongo ni Jacob Zumo tiende. Brother Kuku George mar Thimli Choinga Migori County Bati achiwo let mara kod kuyo ne anyuola wede kod osiepe ne jok ma wito ngimagi masira mar ndarano. Francis Obwanda mar Gemra Mola bende wacho ni Ramogi chopo e gwenge mageme yo makare kendo mora ahinya gi weche manyien ma kelo ne weche gi eki. Kowacho ni amora ahinya ka Raila bende oromo gi joboda boda ni mar mago jog ma timo elni matindo tindo miluongo ni Micro Small Enterprise Association dibed recognized Azimio la Umoja One Kenya. Mano wach ma ondiko kanyo nyakwa Ramogi. Amos Okinyi Woodroad winjo makare kendo en bendo mor gi weche manyien ma wakelo ne OIMORE. Nyakwa Ramogi med ndiko na ka bendano ka aneno Ramogi maler watimo mos ne anyuola mawito wedegi masira marapaya maniluongo ni wuon Balala kantiere Gemrae e gwenge mag Nyakach. Med mana kete ka wakawo yweyo ka waduogo wan gi mathoth kokalo e weche manyien mag OIMORE. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Be injal molap dogenda onelaro komoro ma siasa to dwala dosira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogissales@rollmedia.co.ke kata yo atol ne Moses namba mar 0725414032 kata ne Nicodemus namba mar 0728598945. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondi yutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga Eten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Machiegni kendo nyakora Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien ka in bende nyalo medo diko na nambari 360 mede ng'iowa kendo yud weche gi kokalo e Facebook mar Ramogi TV kanyakla kod YouTube. Wadhi nyime gi weche manyien, wadhi nyaka e gwenge ma Migori. Obila e kaunti ma Migori timo nonro ne jaod bura machon manyatike Edik Omondi Anyanga ka itude kod ketho mar goyo kod lisasi rawera moro e gwenge mag Luanda e sub county manyatike. Kaka lipota marwa ma Migori George Jumalero, obila oseyango ni Anyanga osema bunde mare e kinde ma Anyanga owuon to wacho ni arita mare ni kamarach. Kaluwore kod ler mogol ko jatend obila e kaunti ni ma Migori ma Kwanjala, joboni machon manyatike Edik Omondi Anyanga mabende kod tudo kod kethno mar goyo kendo hinyo kod lisasi ojana moro e gwego mag Nyatike e otino ma tarik 23 mar dweni ne osendiko dhoge ka bende obila dhi nyime kod timo nonro. Walikuwa wanaandika statements na ule suspect ambaye alipiga risasi tunasikia ni kama ameenda Nairobi, but the CID is still following up on that issue ya huyo mheshimiwa ambaye alikuwa alipiga mtu risasi.
Kata bed ni jaboni machon manyatike wach ni obayo lisasi ka otemo geng'ore bang' ka omonje e seche moro ikone odhi dalane. Wanjala ne owacho ni kod adieri dhi yangore ka otiek nonro. Burden of proof which lies on him to prove kama alikuwa attacked in self defense ama nini, because alikuwa na watu wengine, anasema alikuwa na watu wengine kwa gari. Jaboni machon manyatike diko mondi Anyanga ma iteno kod kethne to kata kamano orame ne omonje kod ojende e seche mag otieno kendo ne obal lisasi mondo koro kony ngimane. Ni oketo na ji sa auchiel mar otieno giluwo bang'a gi mitoka mar Probox gi youth iye moting'o bete moting'o pelni mondo bi ataka e dalawa jomodak kumachielo. They trailed me from Gwangode gi Nyakweri ka gibiro nyaka Lwanda ka kumadake mondo gidin mondo gitim gik ma gitimo. Koro an kosetimore ka ok anyal spare ng'ato to Nyasaye oseketa ni an ok anyal dawo gi pala. Koro gimany ng'ama giluongo nogo bundo gidhi gimany. Nikech wan be nyobawa nyaka gibunde. Bang' ka se shoot once. Ng'ato bochako shoot ma koro waringo modhi ka polis. Koro nyiso ni gimbe yudhego kata gin gin bundni manyo giritago ema ni Nyasaye manyo konya. Koro waringo ni ogogi bundo eto dak ong'e ni ng'acha ne rito mondo nego muklela. Jaboni manyatike to modegi mabende ni owuoye wachni dwaro mondo koro bila koro kaw okang' mar chik ma oting'o manoero mar Makanyanga mapiyo piyo. Kech ok onyal yie siasa mondo ohinywa nyithindo, ok onyal yie siasa mondo okel koko e kind jopiny mosebedo godo. Wasego siasa mar kwe nyaka sama koro wagikeni ma gima dwa bire kindwa sani ma koro jachung'e mawuok gore gi joyuth en gima wich kuot kena Anyanga tadwa konoge ni kawuono to chingo kuipodho ne koko make ma koko make to kiny abiro mobilize jopiny ma make go kenda wuon. Wanasiasa, ile kitu ningependa kuambia ni kwamba tutaweka siasa kando na makosa ingine ambayo yanafanyika, because when you injure somebody haiwezi kuwa ni siasa. This is like shooting somebody. There's no way tutaweka kando makosa crime yote ikifanyika ati ni siasa. Siasa ni ile kuongea. Siasa wakati unanipiga you have assaulted me. Na inakuwa sasa mimi na wewe as assault case. Nyaka sanie jal mano inko lisasini kata familia mare koro pogo lipot maramora ka utende kod midhiero ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jadolo machon mar kanisa jokopere Diocese ma Kisumo Zachary Okoth kotenegi masani Maurice Muhati okwayo jopiny mondo ne ni kinde duto giketo kwe weche motenore gi siasa kaachiel kod yiero. Kagitwak e kinde nyasi marik mar jaduong' Thomas Onyino Gonyo. Jadolo Zachary Okoth omedo duonde twak mar 6 piece kata ng'ade nywandi masani ochuching e kind jotelo mag siasa makaluo kendo kwayo jogo ombulu ni mondo otim yiero kaka chunygi oyango makmana ni nyaka gijiw kwe. Kotwak gi jofwambo jalup chancellor mar mbalariany ma Uzima Joe Kal osiemo jotend siasa kuom tiyo gi weche manyalo kelo pogruok e kind oganda ahinya mago modak e tong' mar Muhoroni kod Nandi. Kwe maonge tho kendo maonge nek manayudo chon. Ng'ama idwaro emiyiero, kisedhi kanyo ibulo ni ombulu kaka ineno kaka Nyasaye wachoni to moloyo iteleo mar okinyi kapok idhi ombulu mondo Nyasaye oyaw wang'i go ombulu makare kendo malong'o. Wakwayo leaders mondo avoid to the best of their conscience sentiments or statements manyalo incite people, because okwadwara repeat of 2007 and even what happened in 2013 and or 2017. Nyakoro Ramogi wamedo dhi nyime kama koro wamule wach mar mogo bende. Jago moro mayande otere doho ne ketho mar kwalo chiemo e duka maduong' mar Naivas ochako chwale doho kendo kawuono bang' yude kod nyasore. Calvin Chivondo yande oresi gi gavana machon ma Nairobi Mike Sonko mane ochulo ne rambun mondo mi owe thuolo. E meko mare mar ariyo nyo juke gi nyasore manengone nyalo romo siling 2,000 e nyim doho. Jago no kwedo ketho makamano kendo we thuolo gi rambun mar siling 20,000.
Ka wadonjo mago motenre koda weche mag thieth ni kambi mar chenro mar thieth mar AstraZeneca kod migawo mar thieth ochwalo masinde mag pimo tuo mar sukari kod tuo mar remo mamuomore ne kuonde tiegruok maromo 4 e pacho ka kod kar timo nonro mar KEMRI mondo mi opuodhgi kaka mago manyalo chako tiyo e ute mag thieth ma pacho ka. Masinde go biro konyo e golo duoko mar pima mar tuo mar sukari kod muomruok mar remo kuom thuolo mar dakika 5 kende. Masinde go gin ma ok ochuno mondo mi okaw remb jatuo ka ipimogo, kar mano imenyo mana wang' jatuo kendo duoko mar nonro wuok mapiyo. Jalup jatend migawo mar thieth Dr. Rashid Aman okwayo kuonde mag tiegruok ma pacho ka mondo mi ojiw chenro mar timo nonro kaka yo mar kedo kod tuoche kaka mar kansa sukari e kind tuoche mamoko bende. Have the picture taken and the machine interprets whether you're at risk or whether you have high blood pressure. It's a process that takes about 5 minutes compared to running all these tests separately, which might take days to come out. If you want to move forward, you need to put money into R&D. And it is time developing countries such as Kenya took seriously investments in R&D. I believe that most of our academic institutions are focused on academia and teaching. The NGOs, the universities, the government, the industry, if we all work together, we can improve the health of our nation, improve the technology, because technology is going to make a big difference in reaching out to the society. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori kaachiel kod jokanyo e sekta mar thieth ochako chenro mar ndalo 10 ma gibiro chwalo ne oganda chanjo mar midhusi mar korona ka gigeto chopo ne ji 100,000. Chenro ma kama biro e seche ma yangore ni kwan matin mar oganda e kauntino oseyudo chanjo. Nonro mar migawono yango ni ji maromo 207 oseyudo chanjo, mano ma en kwan mar 33 kuom ji 560 manitiere kauntino. Director mar weche thieth jopiny Kennedy Ombogo ka eloso e kinde yango chenrono e sub-county Marongo owacho ni gibiro tiyo kanyakla mar medo kwan joma kawo chanjono ahinya e gwenge mag Kuria East kod Kuria West sub-county ma Migori man kod kwan oganda ma oseyudo chanjono mani piny. Jo health wuotho miere, jo health wuotho e kanisni, wakwayo pastors, wakwayo opinion leaders, joma nyaka jonyuol ni golu nyithindo kochakore higa 12 kadhi mbele mondo watimre nade, mondo wakauru vaccine ni mondo kik wane midhiero ma gine go. Ok wadwa timo campaign nini okinyi otieno, kawuono okinyi, wigni wigcha onego walor chapter ni wageto ji 100,000. Aneno ka ji chako kawo kendo figure wa improve. Chanjo ni ber ka ng'ato kawe nikech en gimi kawo nono. Omiyo gimi kawo nono ni kik chiemo moro ng'ato ywagi ka sama koro gino osedhi koke ywak ni mane ndalo mane nono cha mana time. Omiyo awacho ni nafasi mwayudo ni en nafasi makende mondo mi ng'ato ka ng'ato onyako timre nade nyaka chanji. Kawuono ne wabire chanjo. Chanjo mokwongo gi mar ariyo. Kawuono abire booster mokwongo. Koro osechanja okane rach mora nyaka ne chanja. Anyiso joma pok okawo chanjo ni mondo bi okawo chanjo. Chanjo ni sami kawe ine morito ngimani. Sami kawe nitie kaka ogeng'o ni tuo mar corona ni kobiro, yudo ka dendi koro nyalo gore gi tuoche mag corona gi. Kowere kod mag thieth nyakwara Ramogi wadonje weche motenre gi somo. Kama ne riwruog jopuonje mag sikunde primar osingo dhi nyime gi sundo duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC mondo med jopuonj osara gi 60%. Koloso e boma ma Kitale kaunti ma Trans Nzoia, jalup jagoro maduong' mar KNUT Hezbon Otieno onyiso jatend migawo mar somo George Magoha mondo mi owe donjore e weche osara mag jopuonj komedo ni jopuonj mana kaka jotich mamoko gin kod ratiro mar yudo osara mabup. Before you tell us that teachers are asking for 60%, which is too much, you stop spending the money from the government Ministry of Education carelessly by opening classes, which can be opened by any other person. The other day when we asked for 60%, he was the first one interviewed and he was saying, "Hiyo haiwezekani." It is not the work of Magoha to talk about collective bargaining. It is the work of Magoha to talk about policies and CBC and issues of education curriculum. The issues of salary increment,
let it be left between the unions and the Teachers Service Commission. And if they think we will retract by not asking for 60%, watch this space. Kuonde mamoko en piny owacho ma Homa Bay koro gikone to chiwo bok mag tich ne jopuonj mag ECD kata nasari ma kwan ga 1,400 ma koro sani nyiso ne ondigi tich e yo ma ongirore. Jopuonj mag ECD e kaunti ma Homa Bay osebedo ka tiyo e lwasi ma ok gimorgo nyaka ne ndigi tich e yor orak e higa mar 2014. Gavana mar kaunti no Cyprian Awiti mane otelo e nyasi mar chiwo boggo koni ne gideko mar miyogi barupe kaluwore kod ywaruok moko manitie kind duol mandiko jopuonje tich TSC kod riwruog jopuonj. Okoni jopuonj mag ECD koro biro yudo sachgi mana kaka ondiki e barua no manomigi. There are so many the bodies that were to be consulted and to be discussed, to discuss this issue. That's why it took too long. But I thank God, wherever we went for a meeting as the Council of Governors, I was very clear in my meetings that I was asking, when are we confirming the ECD teachers? Because at the end of the day, in America and in India, the most important teacher is the ECD teacher. Because these are the people that try to mold a child from nowhere. And you know, to mold a child and nurture it, it's not easy. A child who cannot write, cannot sometimes speak, cannot speak English, cannot speak Kijaluo, we have to nurture and mold. Indeed, you are so important, believe you me. And therefore, your being permanent today is a milestone we are breaking. Today, I'm among the happiest people in this county and even beyond. Because if there is a war I have helped to fight, is to confirm the teachers seated here today. Your Excellency the Governor, kata kingiyo twech magichamo kawuono, kata kineno kaka gineno, nyisi ni there is life which has been pumped into them. And because you are seated here, gimagingeyo, and when you see a rat laughing at a cat, its hole is nearby. Their hole is nearby. Koro wadonje weche mag ohala. Yangore ni ithulo mari ni manok kende. Piny owacho osetiyo kod omenda maromo siling bilion 322 e chenro mopogore opogore e siro oganda ma osebedo ka winjo pek mar ngima. Omenda makamago manochak chiwo e kinde mane midhusi mar korona omonjo piny Kenya. Koro ni ndikelo luoro ni pek mar jo oganda e yore machal kamago medore ne piny owacho ma bende yuto mare ok osebedo maber. Edwin Okoth miyowa ler mar wachno. Chakore higa mar 2020, jopiny osebet kod midhiero mopogore opogore koting'o midhusi mar korona kod tin mar koth ma osekelo nok mar chiemo. Ngima osebet matek kendo chuno piny owacho mondo sir jopiny kod omenda maromo siling bilion 322. Ne okwongo chuno piny owacho mondo duok rang'eny ma itayogo bengi e nyinyo ma gijuogo ka gichiwo hola kowuok atamalo 8.2 nyaka atamalo 7.2. Bengi ma pacho ka bende ne oduoknegi piny kwan mar omenda ma chik oyie mondo gibedgo ka gisechiwo hola. Okenge ma wachore ne ogonyo omenda maromo siling bilion 176 e ofuko oganda. Chieno machielo ma piny owacho osetemo kelo go fuong'ruok ne oganda en mano mane okete omenda maromo siling bilion 25 mane siro dongruok mag oganda bang' kedo kod midhusi mar korona. Modhi mag nyamburko ma oganda nyiewo sani bende piny owacho osekete omenda maromo siling bilion 118. Dwe ni kende ma piny owacho dhi tiyo kod siling bilion 16 mondo gago medruok e nengo modhi mag nyamburko. Omenda ma koro de onge, to jopiny de ochako ng'iewo petrol kuom siling 109 gi otonglo chike lita ka lita. Ka diesel ma sani uso siling 140 e lita ka lita, dine kore uso siling 193 gotonglo 6. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho ni siro yuto mag oganda ok osekonyogi kendgi,
to piny owacho bende medo yuto mare. And for those in doubt, there is testimony. The outcome of the interventions are manifest and vivid for all to see. A historic tax collection of Kenya shillings 2 trillion for the financial year 2021-2022, when everybody expected that there would be a massive downturn. Mbolea ma jopur tiyogo bende osejiw kod omenda maromo siling bilion 5, okang' mane oduoko nengo ne chien kowuok siling 6,000 nyaka siling 2,800. Ofuko ka ofuko mar mogo mar kilo 2 ma jopiny nyiewo sani bende medo piny owacho sigo mar siling 105. Omenda makoro oseket thenge mar jiwo chenrono en siling bilion 8. Kata bed ni okenge ma kamagi siro oganda e kinde ma giwinjo pek mar ngima. Moko kuomgi kaka manyocha golo oko chudo ma johala golo ka ginyiewo oduma kawuok e pinje maoko bende mayo piny owacho thuolo mag yuto. Yuto ma ka osedok piny, to moko kuom chenro mag dongruok nyalo chwe ma ok otimore. Penjo maduong' koro en ni chenrogo nyalo dhi nyime kuom kinde malach maromo nade. To omenda ma sani itiyogo ibiro gol kanye, ka opogore kod osuru ma jopiny biro chuno mondo chule ndalo mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Jai Lieta kani Nairobi, ma Ramogi TV. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu mondo iket wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidiyo *811* *343#. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Kod tekoni. Machini ya Ramogi wadonje weche mag tuke. Belinda Wanjiru ma jahigni 12 kaachiel kod Abaye Jusha
ma jegni auchiel joloch mag tuke mag golf tielo mar 13 misiro kod kambi mar Safaricom e lap ma Vetlab Golf Club. Jotugo ariyogo ma tugo ne club mar Vetlab notieko e thuolo mokwongo gi mar ariyo gi points 75 kod 74 kaka giluore no e kidienje mag nyithindo manyiri kod mayawuoyi. Tugo no noywayo jotugo maromo 165 ka tielo mar 14 ibiro bagi alap ma Nairobi Royal Golf Club tarik 30 mar dweni kapok tielo mogik mar finals otugi alap ma Vipingo. The course was quite easy because I had my tee shots on point and my putting strokes on point and all my approach shots were very reasonable. The course today was playing easy, it was not too hard, and performed well. Played 2 over on the second 9 level and the first 9. Challenges was only on 1 hole on hole 15. E piem mag ng'wech en ni jaloch ng'wech mar mita 800 Emmanuel Korir oketo wang'e weyo rekod mar Kenya David Lekuta Rudisha manoketo e ng'wego e higa mar 2012 kane oringo dakika 1 sekend 40 gi nyiriri 9. Ka oloso bang' loyo midila mar mula e ng'we mag Oregon. Korir oyango ni oketo wang'e e timo rako kendo oikore makare mar bedo jaloch e ng'wego, koyango ni ochomo wang'e e ng'wech mag Commonwealth machakore tich ang'wen mar jumani e boma ma Birmingham e piny mar Ingresa. Very many times since 2017 in the London World Championships, 2019 indoor, I doubled and I messed up. Now I'm here again. I've failed many races and I know how to do it. And I know how to run with good guys in this event. So I'm confident and maybe going forward to the Birmingham, we are expecting something better. Nyako Ramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV e weche manyien mag OIMORE mano bende makelo e giko mag weche gi duto te kaka ne waiko ni weche manyien otieno ma kawuono. Erokamano in ma bende iketo Ramogi TV chakre chakruok nyaka giko kendo oro na pachi kotende gi weche manyien ma wakelo ni e otieno ne. Jok mameno ka ndiko na kendo mago ma oluwo weche manyien chakre ne achaki nyaka gesani amora ahinya kodu. Freda Bia Nyong'o wacho ni timo mos ne jowadwa ma jogi otho e masira mar apaya. Erokamano ahinya. Neno kaendi ka Baba Papa Udwang' Apala Kabondo kantiere Kisumu wacho ni mos makende ne joma owito ngimagi Nithi River, anyuola margi mondo mi Nyasaye omi kwe kod hocho. Abraham Otieno bende wacho ni oneno Ramogi TV e yo makare. Revin kawuok Lakisama goyo ne familia mowito jogi mos ahinya. Amedo wacho ni Raila kiny dhi biro e debate sama kare Ramogi lero. Okay, mano pache kanyendo. Fredrick Ouma kata Gabo Woodmin Adundo kantiere Nyakune Got Homa Bay County. Ramogi biro mayore kendo miyo weche manyien ademba. Erokamano ahinya nyako Ramogi in mikete Ramogi TV. Alex Obenga kanitiere Migori County Nyatekelwa na Konyango winji maler kwe kende ema walamo ka wachomo yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. Erokamano ahinya in bende nyako Ramogi ma ok watimo kawuono watimo kiny. Par ni odong' ndalo 14 kende to jo Kenya dhi e debe. Wamed ritore ni kopo ni watimo gimoro manyalo hinyo ng'ato kata mana yiero no ok wanyal chope. Warito ganda wa mamoko waneni yiero watimo gi kwe ka kisera mar ombulu bende watimo gi kwe. Ka kamano kuom thuolo ni duto te jaloko marwa bedo Winnie Adoyo. Nyinga en George Bati. Oriti masane.